Joma mine adek manonegi e gwenge mag Isilibore Nairobi kae niwinjo. Nawinjo. Gin joma mine ma ne gin owuok e oganda din Josalam, ok wanyal wacho ni seche moko kata ni kit kaka ne girwakore ne richo. Ang'o momiyo nyalo bedo ni joma mine ma bedo targeted to ere kaka wanyalo golo paro ma kamano ni kinde mathoth i target mana joma mine kopogore kata kod joma chuo? Okay, wadok e point wa mar preserving culture mar impunity. Ineno kata Eastleigh cases mar joma mine go, en mana ni ineno gi as mine. Onego wanenre te duto kaka dhano mokwongo. Kasto ka wasenenore kamano, to nyiso ni wanenore as equal people. Ok wane ni ng'ato ni piny nyawadgi koso ng'ato koro inya chayo mayot kamano kamano. Koro gima wanya timo mopogore en, first of all, en gima watimo sani endi ni miluongo ni educating, wa create awareness. Wanyiso jopiny ni maendi is unacceptable to ka, joma mine be onego ne to receive respect ma same gi joma dichuo. So awareness is the first approach ma wanya tiyogo. Kasto the second approach en watiyo gi jolos sheria, the law enforcement gini. Cases kobedo reported, niwach gini ok en ga gima timore ni odiochieng' achiel ng'ato ochiew to neg. Ineno ga ni nitie pattern. Kawuono gintie gi dhaw, kiny kia ni ng'ato ogo matin odhi osiptal, kaw dhi ka police report. Koro before wachop e situation ma koro ng'ato onegi, ng'ato otho, onego bed ni cases gi bedo taken seriously kapok ochopo advanced stages. Kasto joma neko be ifwenyo ni gin gi history moro mar violence kata nitie sheria ma gise break kata gima gisetimo before. Koro kata ja Eastleigh case maninyisano, naneno wachne nyoro afwenyo ni kare osebedo ga convicted of murder kata accused of murder before, manyiso ni dine police ka nini sheria okaw mikononi ne dine ok wachope murders gi. Koro awareness kiufupi, kasto police be otake seriously acts of violence mobedo reported. Yes. Tabitha, kaduoki e twak ka intiere e Siaya kono okinyi ma kawuono, nyalo bedo ni ang'o momiyo joma mine mabedo targeted ahinya e wechegi mag nek mag joma mine? Nyalo bedo ni jomoko chayo joma mine ni en kit chwech moro mang'aw ma ok nyal defend